Jamaa tulipoenda pale City Mortuary, tuliona mwili uliletwa 24th, the following day on Sunday. Alafu simu inaashwa 26th on Tuesday saa 4 za usiku. Kwani mtu mwenye amekufa anaweza asha hiyo simu? Familia moro Maimahiu manyoratiro bang nyathigi manyako tho eyo magalagala Nairobi. Jonyuolo jiwo mondo bed motang' kod skunde ji giwegi ma ok opodhi masani medore ka dho wadh nam chumbi. Sasa muone pale tuko, kiti ilikuwa yetu. Si lazima tupiganie ndio irudi nyumbani. Mbura mari UDA ochako kisera marombulu ni jachung' margi yiero madundo Bere North. Par marodhiambo machiegni nyakwara mogi nyinga Ochieng' Emmanuel wachako familia more gwenge mag Maimahiu dwaro ratiro tok nyargi majegni 29 negi yo magalagala ewi weche mag hera. Nyargi no kaachiel kod jarane ne oyudi ka otho kendo ringregi ojwang'e kar kano ringre ma City Mortuary Nairobi tok manyogi gi kodira duto maonge duoko. En ling mopong' kod lit kod kuyo ne familia mar Naomi Wangari mane olal otieno ma tarik 24 dwe mar 8 higani. Ringre nyakono ne oyudi e kar kano ringre ma City odiochieng' manyoro. Familia mar Naomi osebedo kamanye kuom thuolo mar juma achiel kapok ne giyudo ringrene. Tumezunguka, tumeenda hospitali, tulianza mpaka hapa Naivasha. Tumezunguka mamochari. Sasa jana ndio tumefanikiwa na nikapata mtoto wangu ambaye ako City Mortuary. Wachore ni nyakoni ne odhili moja herani kinde mag otieno e gwenge mag Mlolongo kapok ne olal. Alipotea kwa njia ya kutisha, kwa maana aliitwa na bwana wake wakiwa kwa nyumba na watoto wake. Baada ya kwenda hakurudi. Kane oloso kod jofwambo e dalagi mantiere Maimahiu, Mburu mainwo Naomi wacho ni nyare ne osewere kod chuore kendo ne ntiere weche mag hera kod jaherane machielo. Elezea ameitwa na rafiki yake ambaye anaitwa Kimani. Sasa alikuwa wanaenda ati hiyo klabu inaitwa Continental iko Mlolongo. Baada ya kwenda hakurudi. Hata aliacha ameambiwa watoto mfuge na hii koji ya juu, msifuge na chini, ili nikirudi ndio niweze kujifungulia. Familia mare koroseo okwach kich kuom iyulo e tich kendo ninde tich weche mag timo nonro kabende giseyogi kuom weyo thuolo jogo magin achich enek makama. Waka na si tuende huko funguliwe CCTV tuone ni kama ni kweli walikuwa huko. Kwa maana huyu jamaa huyu aliwaita na mshuku sana. Sisemi ni yeye, lakini nasema he is the first suspect. Swali langu la hisi ni hili. Jamaa tulipoenda pale City Mortuary, tuliona mwili uliletwa 24th, the following day on Sunday. Alafu simu inaashwa 26th on Tuesday saa 4 za usiku. Kwani mtu mwenye amekufa anaweza asha hiyo simu? Bende koro familiano dwaro mondo mi giyud ratiro kaluwore kod tho magalagala mar nyargi mabende oweyo nyithindo 2 makoro gibiro rito. Haki ya mtoto wangu hiyo ipatikane, asipotee hivyo bure. Juu alikuwa anatafutia watoto wake, hakuwa anaimba. Na huyo rafiki ya huyo Karanja apatikane na asikwe. Ngarachielo witongimane kajima moko yudo hinyruok kendo ringo e kar thieth maduong' ma Kisii bang' mach wang'o moro e alwora ma daraja 2 e kaunti no okinyi ma kawuono. Kaluwore kod komanda mar obila e tesend obila ma Kisii Central Kazungu Charu, gisechako timo nonro mar yango gima dine kel majno. Ji mane yudo hinyruok ne okawo kod nyamburko mating'o jotuo nyaka e kar thieth ma Kisii ka gin kod hinyruok mag mach ma karingre jal mana witinge mane otere kar kano ringre e kar thieth ma Kisii Referral.
Wabiro e boma ma Nairobi, skul nyiri ma St. George's boro Nairobi ka koro lor apoya tok jopuonjre bedo marori kendo ng'anyo. Wachore ni chal ma kamano kelo kod tim ma japuonj moro chwado achiel kuom jopuonjre kendo kelo ne hinyruok. Tend skul no owacho ni okang' ma loso skul gi sani loro skul gi sani en ma chiwo thuolo makare ma timo nonro kendo fwenyo adieri ewi gino manotimore kendo miyo jopuonjre go ong'anyo. Come across a situation of this kind, it is customary to close the school for a short while. However, those that wish to remain we have made a decision of the security team and the board that we declare the school closed. Further communication will follow. What exactly happened yesterday night? Investigations are ongoing. What are the preliminary information that we are doing investigations? On what? On what transpired. Yeah? Kindly tell us what transpired. We are doing investigations, surely. Apisa mochung'ne weche mag somo kar chung'od bura ma Jomvu Mombasa ochiwo siem ne jonyuol ewi chwalo nyithinde mag kuom skunde mag ji giwegi ma ok opodhi kod piny owacho. Director mar somo od bura ma Jomvu Maimuna Omar koni giseyango ni kwan atamalo maduong' mag skunde mag ji giwegi mane alwora ma Kibarani gin mago ma ok opodhi kendo jopuonj onge kod lony mowinjore puonjo nyithindo. Magi ne giwacho nyasi mar ayanga skul primar ma Kibarani mogeri go menda mar shillings million 20 e bua gucho menda mar NGCDF e kar chung'od bura no ma Jomvu. Tumepata shule na watoto tunaomba waletwe. Wale wazazi ambao wanaishi upande huno, tafadhalini msipeleke watoto kwa private school ambazo hazijakuwa registered. Afadhali muwalete kwa shule ya serikali upate kusaidika. Kwa sababu shule nyingi zilizoko hapa hazina registration, hazijasajiliwa na serikali. Kwa hivyo hata hawalimu pia hawajakuwa trained. Kwa hivyo usipoteze mtoto wako kupeleka kwa private school hapa Kibarani. Tafadhali. Vile vile tunawahimiza wazazi mjitokeze kwa wingi, tuweze kuleta watoto kwa wingi. Kama Kibarani hakuna ledhani kutajengwa shule. Barabara hii Kabro mimi ndio wa kwanza. Shule hii mimi ndio nimeweka hapa. Leo nataka kusema tumesikizana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa nchi, ya kwa kuwa mabwenyenye wote badala ya kufukuza watu, serikali ndio itasikizana na wao, alafu serikali itapimia watu wake pale wanapoishi, na mahali hapo ni hapa Kibarani, Mwenyezi Mungu akitujalia. Duond bura mar UDA kawuono chiwo tiko ne jochung' madhi e yiero madundo michan bagi kod duol mar IEBC e pacho ka dwe mar 11 tarik 27. Jochung'go gin mago mane omiyo tiko manyalodia malaro kombego madhi laro kombe mopogore opogore e yiero madundo. Chenro mag chiwo tiko notimore log tich ma UDA boma Nairobi kotile kod jagoro maduong' margi Hassan Omar kod jotelo mamoko mag duond burano. We assure you of a free, fair, and transparent and verifiable elections within the party. The party is poised to win a significant number of these seats, if not all. By the way, the party will fight for every seat equally and with equal seriousness and with equal commitment and with equal resources. Vile tulinyenyekea mara ya kwanza,
hata hii tutanyenyekea, hata 2027 tutanyenyekea. The one thing you can be sure of is you have 101% support of the party leader and the deputy party leader. So muende huko, mungangane, and I'm sure UDA will emerge victorious in all the seats that we are going to be fielding candidates in the next elections that are coming. And to the candidates, best wishes, Godspeed, and just know that you are the flag bearer of the UDA party. Jatend bura mar UDA ukawo jodak Mambere North mondo miyo omiombulu jachung' mar UDA Leo Mudhende yiero madundo mabiro dwe mar 11 higani. Welo mar Mudhende notimore chiro ma Karambari e nyasi manotele kod jalup jatend piny Kithure Kindiki. Yiero to kod welo no notimore bang' mane jaod bura Geoffrey Ruku yudo lemo mar biro jatend migawo ma jotije piny owacho. Jatend migepe mag lo, jatend migawo malo Alice Wahome ni jal machiegni gi piny owacho ema ber kod lemo no mondo miyo ng'i dongruok mar gweng'no. Kata kamano Senator Maembo Alexander Mundigi okwayo jodak wego mondo ket kwe kinde campaigns. Waziri wenu amechukua kazi ya serikali. Ninajua hana bahati kwa sababu atasukuma, ni lazima atuongoze kutafuta kiti ya Mbeere North. Sasa muone pale tuko, kiti ilikuwa yetu, si lazima tupiganie ndio irudi nyumbani. Kuko na vyama mingi katika Mbeere North. Tunaomba hata leo kumeombwa kuwe na amani. Wakati wa siasa watu wengine watakuja na vita, watapigana, pia wengine watakuja na pesa, watakuja mambo mingi. Lakini mimi nikiwa senator wa Embu County ambaye tuko na 4 sub counties, Manyata, Runyenje na Mbeere South na Mbeere North, ndio kuko na by election. Kwa sababu najua kiti ya cabinet secretary ambaye ni Wasiri Roko alipata, sasa kuko na by election. Ningeomba mtu wote, mtoto, mama, watoto, wazee, msipigane tafadhali. Tendarita kwebo wa mama Lindi County ma Kilifi uchuo report yu kenge mosego ekedo kodu kweth manyithindo madonje maundu midanoni mawoza kanyaka sani gisema ko jokanyo mage 350. Moses Kosgei man kamanda mar obila gwenge wacho ni achije no make apedha manoriwo kweth mopogore magarita kwe ka achiel kod jodak magwego. Kosgei okwayo bende mondo jonyuol owe pano nyithindgi mabende wachore ni gin moko machije mag timbe maundu. Kagilose boma ma Malindi, jitana magwengo kwa jodak ma Malindi mondo okonye jiwarita. As a team ya members ya Watamu na tumekuwa huko tukiungana mkono tukitoa wale walifu na Jera magadhula mar club ma Shabana neo yuoro e nyasi mar club no manotisi ni Shabana Day alap Magusi Stadium ka e kinde no club no beno tiyo gi thuolo mar yango jotukgi manyien motelo ne tuke mag league. Tuke kinde club ma Shabana gi Pamba Jiji ne oruma modhi mar 2-2 kapok ne giduogo gogi opicha choma mar gonde 5-4. Ten club ma Shabana bende no tiyo gi thuolo mar dhialo jotukgi machon manosedhi rutaya ka achiel gi jalno mano chako club no Dogo Han. Negwar mogiro kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko chenro nen mar kagi kacha. Koromo sa achiel gi sadeki bedo weche manyien, monon, modo, molu, eyo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel.